Ma iluongo ni Stinos Comedian. Adwaro ni mondo mi anyisu e live na kaka na sandora kendo kaka na chako. An kana chako ne ngimana ne en kama tek, but ne asiko atemo mondo mi abede gi hope moro ni chieng' moro nabede maber e piny ka. King'iyo ka nachako gi gimiluongo ni mjengo, to kendo ok ayiero tije te manie piny ka. Kata gimoro amora watimo bora ni wanyalo yudo pesa e life ka. To kata kamano nitie gimoro achiel ma asebedo kendo akete geno ni gimoro nyaka succeed e life na. King'iyo kanyo ne nitie gima nachako timo ni comedy, kendo comedy na pod adhigo mbele nyaka sani to kendo ageno ni Ruoth biro konya succeed e life. Chakre sani adwaro nyiso Gen Z duto te manie piny ka, to kendo achako anyiso ji duto te ni gimoro amora kichako we lose hope. Kendo achako anyisi to kendo anyiso ji duto te ni gimoro ni madharau mondo mi orum e dhogi e piny ka. Kendo kapod ngima bed ging'eyo ni nyaka i struggle e life ni. Sama struggle e life ni bed ging'eyo ni nyaka ibed gi mission momiyo ingima e life ni. Dwaro nyiso Gen Z duto te mawinja ni tem matek ibede gi kamoro minyalo timo, to tem matek ibede ng'at moro mo focused e work kendo mo focused e life ni. Adwaro nyisi ni always wa struggle mondo mi waket ngima maber, to kata kamano pok wagike ne kiwango monego wachope. Wan gi hope kendo wan gi geno ni kamoro kamora ma intie, kamoro ma Nyasaye nitie, nyaka chieng' moro wachopi. Anyiso ji duto te manyalo watch channel na, kendo anyiso ni Stinos Comedian always a struggle kete ngima no bet maber. Kata kamano watema kaka dhano, but wang'eyo ni kamogik Nyasaye biro konyo mondo mi wagik mbele. Adwaro nyisou kendo agonu erokamano ji duto mosebedo kodwa nyaka sani. Wanyisou ni meduru mana miyo wa support e YouTube ki subscribe channel marwa. Kitimonwa kamano wabrogo erokamano sana, to kendo anyisi ni advice Gen Zs mawetena ni gimoro amora michako bed ging'eyo ni kik ilose hope kata matin. Wanyisi ni kichako gimoro, los gimoro ka in gi geno ni obro konyi e life ni.